Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e chuny boma maduong' ma Kisumu yena mondo mi warwak daktari wa obonyiswa ni nyinge nga en nyakanye. To chenro ma kawuono ikelonwa ka wantiere kar thieth mane machiegni daktari. Erokamano Ruth, iluonga ni Dr. Angela Makligeyo. An nyagem. Atiyo Kisumu kae kaka daktari ma thiedho tuoche mek kansa. To sani wantie Fairmont Hospital. Anitie Tom Mboya Estate. Erokamano nya daktari amor kuom yawnwa osiptal mondo wachak wakele chenro machielo mar penj laktar ok wakawe yoro yiem twaduoko erokamano makende. Kawuono ni wago mbaka kata idwa ni puonjwa kotenore kod chandruok mane kata tuo mane. Kawuono wadwa wuoye tuo mar kansa mar lokro ma kizungu iluonge ni esophageal cancer. Koro lokro en ga pipe motudo dhok gi ich ma tije en ga mar ting'o chiemo. Ka ng'ato osechiemo monyamo chiemo to en ema oting'o chiemo motere e ich. To en ga e dier kor ng'ato. Lakini mbele ne kanyo to nitie pipe mar yweyo base toke kanye kiyude lokro ni. Koro kokuot to pime moyud ni kuot no biro nikech en kansa mane mawacho ni kansa mar lokro. Moro kapok wadonje kansa mar lokro, chandruoge mage bende ma thoro chando lokro kata en ga tuoche mage mang'eny e lokro ma samoro ng'ato nyalo wacho ni lokro na en ga kama. Well, mang'eny ahinya en ga tuo maluongo ga ni ulcers kata acid kata leny nikech en yo mar chiemo to kaka wacho ni en pipe motudo dhok gi ich. Iyudo ni seche moko ka ng'ato golo acid mang'eny to acid no ringo ich to ringo malo dok e lokro kanyo koro wang'o lokro koro nyalo miyo ng'ato tuo miluongo ni ulcers mane manyacho ni ng'eny kabisa. Moro kendo en ga manyacho ni gin yamo kata infections manyalo mako lokro to gin aina mang'eny mopogore. Mang'eny kabisa gin ga kudni miluongo ni viruses, ging'eny ga kabisa gikelo tuoche mek lokro nikech moko be ai duondi seche ma in gi homa to gidonjo e lokro. Moko bende gin ga bacterial infections, moko be gin kudni miluongo ni fungal bende ng'eny kanyo. Seche moko to lokro no bo hinyre ahinya nikech ng'ato chamo gimoro maridhe. Kaka ng'ato chamo chiemo mang'eny gi acid mang'eny nyalo ridhe ma anyacho no beda gi general term matiyo go ni en ga inflammation. Bas kanya yudo kata ni ka ng'ato yudo accident be onyalo hinyore. Bas koro nitie tuoche mek cancers. Kanye makoro wantiere wang'eya ni kansa mar lokro ni en ang'o. Iwacho no kata ni kapono ni lokro kuot modhi opim monon moyud ni en kansa to mano wacho ni en kansa mar lokro. Moro inyalo pimonwa gigo manyalo kele kata inyalo pimonwa kako chal kako timo lokro. Koro lokro no en pipe to en pipe ma sudo mondo kimonyo chiemo to sudo neno konyo mondo oter chiemo e ich to kako olose mondo obed motegno. To koyudo kansa to kansa nyalo make kuonde adek mopogore. Nyalo make gi malo kabisa but duond ng'ato momiyo ng'eny ji wacho ga ni en kansa mar duol. Nyalo make diere to nyalo make piny kubut ich. Tiyudo ni aina me cancers go gipogore ok en type achiel. Koro malo kubut duol gi manie diere gin ga type achiel nikech anyacho ni cells magichakore gin ma kawaida motegno maloso ga e lokro kanyo. Bas kai mamako piny ku ben type mopogore miluongo ni adenocarcinoma. To nikech del ng'eny ga gi gik molose mang'eny ka nyarung'rung manitie e lokro go kansa omako tiyudo type miluongo ni lymphoma. Komako kuonde ma protein makonyo rego chiemo ilose to iyudo type miluongo ni neuroendocrine tumor. Komako ring'o nikech lokro no be nitie gi ring'o makonyo mondo sudi tiluonge ni sarcoma. Koro kwacho ga ni kansa mar lokro to ok en type achiel. Gin types abich manyalo mako lokro no. Koro iluonge gi nying achiel lakini gin aina mang'eny kalure gi kama tuo no chakore.
To gik makele be koro lure gi kumo chakore. Koro ng'enyne awachoga ni manya wacho ni gin ga risk factors, ni gik mage manyalo miyo mondo ng'ato oyude. Iyudo ni kochakre piny ku, type miluongo ni adenocarcinoma, tiyudo ni jok ma nitie gi tuo mek ulcers mek ich, makro acid osebet kuom higni mang'eny ka idho malo to wang'o lokro no. Iyudo ni gin ema giyudo type mamako piny ku, but ich. Jok ma kilo gi ng'eny kabisa, tuo mwaluongo ni obesity, ma kilo ni osekadho moingo kako onego bedi, be yudo ga mapiny ku. Jok ma madho kong'o mang'eny bende yudo type mamako piny ku. Bas iyudo ni mako but duond ng'ato kata e diere kanyo, gik makelo gi opogore matin. Kaka ka ng'ato madho chai maliet, kik uluor chai, lakini chai maliet, kata jok ma madho kahawa maliet kabisa makore koa e kendo, mano osegang'ere ni nyalo wang'o kanyo nikech kanyo ma chai no kuongo donje. Ma bang'e ng'ato nyalo yudo kansa kosiko madho gik maliet kamano. Jok ma madho ndawa, nikech ndawa bende donjo ga e yo mar yueyo, lakini gimalo kwe duol, yo mar yueyo gi yo mar chiemo makore gi chiegni. Koro ndano be nyalo donjo nyaka e lokro gi malo. Koro gin be ginyalo yudo kansa man gi malo ku. Jok ma chamo chiemo manitie gi chemicals mang'eny, mobedo manufactured, kata chiemo ma ogoye pesticides, kata chiemo mopidh kama nitie gi fertilizer ma chemical, kata weed killers, mago be yudo cancers ma malo ku. Koro gipogre kalure gi kama ochakore. Wawinjo kata kidienje 5 modwaro mabich mag cancers manyalo mako lokro, gibiro kotenore kod kuma gichakore, ka achiel kod kaka ng'ato chal, kata ka ng'ato nitiere, kuom ranyisi ka ng'ato nitiere kama itiyo kod pesticides mang'eny, itiyo kod chemicals mang'eny, ng'ato medho chai maliet kod weche makamago. Moro nyalo lero ni bende nitiere ga thuolo ma ng'ato nyalo yudo kidienje 2 kata 3 mar kansa ni ng'ato achiel. Bende mago gin gik matimore koso mago to Ei lokro no? Ei lokro achiel ni. Ma en gi malo to samoro yudo moro gi e diere to samoro. Timre ga, in fact, yo mar chiemo kachakre dhok, nyaka piny kucho yo macho wuok godo, nitie ga gi tabia no. Inyalo yudo dichielo, kata ni timore ithiedho bas biro bang'e, dichiel seche ma tuo kore koyudore no. Inyalo yudo komako malo, bas omako diere. Inyalo yudo komako malo to mako piny, kata omako diere gi malo, kata diere gi piny. To koro timre ga. En gima nyalo timore. Ileronwa kata weche mag acid kachiel kod chiemo maliet kata chiemo mantiere kod chemicals. Mulnwa kong'o kachiel kod ratil mamalo kata obesity. Kaka ochwalo ng'ato mondo mi obed kod thuolo mar yudo kidienje gi mag kansa. Koro ng'enyne kong'o nitie ga gi chemicals. Anya chako pimo ni gik moko te ma nitie gi chemical kata ma ore, awach ni gimoro liet ahinya, kata chumbi ng'eny ahinya, kata nitie gi chemical, kuonde ma gihinyo ga kabisa en yo mar chiemo. Nikech kichamo gik makamago to kure ma gidonje, kure ma gimako, kure ma gihinyo. Koro kong'o bende nitie gi chemicals e iye kuro, ma seche mimadhe no, to kuondege mokwongo chope, kuondege mokwongo hinyo. Koro chemicals manie kong'o go ema ridho ga lokro no. To adiera kawacho to madho kong'o dichiel kata diriyo, kokimadhe ahinya, ting'eni kata kowang'o kuondego, kata ka chemicals go hinyo kuondego, tiyudo ni okinyal yudo kansa no. Lakini ka ng'ato osiko kamadhe, koro problem en ga ni ng'ato osiko kamadho kong'o, to sana gimadho kong'o mang'eny gi content mar kong'o iye kanyo ni malo, kaka moko moluongo ni spirit gi, makech gi. Ka ng'ato osiko kamadho mago di ng'eny, to osiko kawang'o lokro no. Koro bang' higni, tiyudo ni onyalo yudo kansa no. Gima nyalo wacho ni kaka waneno ga kansa, ok ni nitie ga gimoro achiel kende makele. Iyudo ni ng'ama madho kong'o no bende
miye ulcers kech kongo bang'in kelo ga ulcers bas iyudo ni acid mar ich be koro idho lokro koro kongo no osewang'o kanyo acid no bende medo wang'o kanyo bas nyayudo ni ng'atno bende maybe kilo ne nitie malo koro kilo nitie malo to ang'eyo ni kilo bende en ga en bo oriwe ga kanyo ni en ga okelo ga kansa mar lokro kunya yudo ni ng'ata achiel ni nitie gik mang'eny motimo jomoko bende madho kong'o to madho ndawa koro ka gigo to oruwore tiyudo ni hinyo lokro no bas bang' higni mang'eny to ginyalo yudo kansa. E gik mimulo gi duto te gin gik ma samoro ok ang'eyo, nitiere moko ma ok inyal control kaka dhano, nitiere moko ma bende inyalo control kaka dhano, kuom ranyisi kong'o, ratil mamalo mar del, kidienje mag chiemo michamo, gigo miketo kale duondi ma kale lokroni, gin gik ma inyalo ng'eyo ni gin ang'o gini. To kotende kod chenro mar penj laktar wapuonjore ga mondo mi wang'e gik mwanyalo timo kod gigo ma ok wanyal timo. Mulna wach mar ringo e anyuola. Ok ang'eyo ka en bende kidieny mar kansa maringo e anyuola, nikech thothne awinjo ga ni ng'eny kansa ringo ga e anyuola. Inyalo pimonwa daktari? Koro mar lokroni bende ringo e anyuola ma ka nitie jok moseyude e anyuola to in be yudo ni inyalo yude mayot nikech nitie oluongo ga ni gin gik ma inherited kata manie e anyuola ma koro ng'ato familia margi nitie godo, koro nitie genes moko ma yudo ka kuom mamau kata ka kuom babau ma konyuoli godo to kaka gikelo ga kansa ni koro iyudo ni gik matimore i dendi maketho cells mek dendi gin ga tie kuom ji te, to jok ma onyuol gi genes makelo kansa gi ok ginyal loso dendgi, onge repair system mar dendgi ok ti maber nikech gik monyuol gi godo gi, koro iyudo ni gin giyudo kansa mayot moingo jok moko nyuol gi genes go nikech dendgi onge gi system ma onyalo losore godo. Koro mano to bok anyal wacho ni onyalo tamo ng'ato kabisa nikech king'eyo ni familia maru nitie gi tuoche mek kansa ok kata mar gisebedo gi mar lokro, kansa moro amora, to koro nyaka ing'i kaka in bende nyalo rito ngimani mondo aidha ki kansa no maki kata kaponi inyalo yude tiyude chon kaponi omaki. Koro nitie ga gimoro ma ng'ato nyalo timo matin kata kaponi kansa no biro nikech gima koro ok nie control mari. Nikech intiere chuny boma ma Kisumu, to intiere Nairobi, to intiere kuonde mopogore opogore, moro inyalo lero ni kidieny mar kansa ni mar lokroni ong'eny pacho ka machal nade, to thothne yude kuom joma mine, thothne yude kuom joma chuo kose en mana makata cross ma onyalo mako joma mine mana kaka onyalo mako joma chuo, onyalo mako joma dongo mana kaka onyalo mako joma tindo? Koro kansa mar lokro ong'eny. King'iyo western koni gi Nyanza, nikech nitie kaka osetim research kata yo koni wantie gi information no. Koro en kansa mar ariyo korwa koni. Moinge nyama nacho ni en kansa mar mine miluongo ni cervix, bas en mar ariyo. Kuom ji mabiro Russia gi jok mabiro private ma Kisumu gi king'iya jogo te en mar ariyo, koro ng'eny to iyudo ni en type ma korwa koni waneno ni ng'eny jok mayude ok survive, koro ong'eny bas kae ji bok dag kode aming'a. Koro seche moko inyalo kwane tineno ka gimotin moingo kako romo nikech ng'eny ji yude bas kae ok gi survive. To king'iyo Kenya to en mar ang'wen Kenya kae te, nikech nitie kuonde moko e Kenya kae moko ng'eny ahinya, iyudo ni gin gi types moko. To gima ber mondo awacha ni en one of the top 5 e Kenya kae, but korwa koni ng'eny moingo kuonde moko.
Mana kamano nyakwara Mugia Juang kawuono wang'eyo kansa mar lokro mabende ileronwa kendo ipuonjowa maber mokalo kod daktari ni nitiere gik mang'eny manyalo keti ong'ala mamalo mar yudo kidieny mar kansa. Ponono ni initiere anyuola mar jogo mantiere kod kansa ni. Ponono ni madho kong'o mang'eny kachiel kod ndawa mang'eny. Intiere kod ratil mamalo mar del. Ichamo gigo kata chiemo mantiere kod chemicals manyalo wang'o lokro kata manyalo miyo acid mantiere makale lokro bedo malo. Imadho chai maliet kinde ka kahawa maliet nyalo keti e thuolo mamalo mokalo mar yudo kansa ni. To ponono ni neno ranyisi mage minyalo fwenyo ni nitiere kod kansa mar lokro. Ka ponono ni neno ranyisi gi en ang'o, okang' mokwongo monego bed ni timo en ang'o. Mago gi moko mathoth biro e kidieny mar ariyo miyo kik idhi mabor nyakwara Mugia Juang kik isud kata matin. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Prasingeo, nira jivuno en ngama timore ni enorega hinya. Samora mora ma anachako yie kode, en ne kotim gimoro marach kae, mamiyo koro anachako chich kode. Ang marach kode, kapo nang gimoro mora ni kare en ang'o mantie pachiniti. Koso nitie gima Vishal nowachone. Kare en ang'o mara jivni timo. Nyathina, donge an wendo yodni, an emoripo bena ninde rumni. To donge in chi wuod dalani. En ang'o momiyo in ninde rum welo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kansa mar lokro manetwa kwa odiechieng' makawuono ka wantiere chuny boma ma Kisumu ka ni winjo gik makele kidieny mokwongo. Daktari ne wang'iyo kacha ni thothne othoro mako jomage. Jogo ma joma mine, joma chuo, joma dongo, joma tindo, koso en kansa ma onyalo mako ng'ata ma ok oyiero. Thothne to mako joma dongo. Owacho ni ka isechopo higni 45 kadhi nyaka higni 50 kamano ekinyalo yude mayot. To Kenya kae to seche moko aneno nyaka jok matindo kabisa. Anyacho ni jatuo na matin kabisa maseneno kata e hospital kae en gi higni 25. Koro mane shida mwaneno yo koni. Ni joma tindo bende yude. Lakini ng'enyne gin jok madongo. Kang'iyo ng'eny ji mayudo gi gin 45 kalure nyaka 50. To sana omako joma dichuo. Aparo ni joma dichuo ng'eny gi maybe inyacho ni maybe genes make gi ok otegno ahinya kata maybe gine ma gimadho kong'o mang'eny moingo joma mine kata ndawa mang'eny kata nikech tije magitiyo nikech kata jok matiyo factories maloso chemicals bende ido ni ka iyweyo gigo nikech acho ni lokro ni ochiegni gi yo mar yweyo koro gima nyalo donjo yo mar yweyo be donjo kuro kata jok matiyo kuonde ma nitie gi pollution koro ng'eny aparo ni mako joma chuo moingo joma mon nikech anyacho ni exposure margi kuonde ma gintiere giromo gi gik mahinyo lokro mang'eny. Moro de wang'eya ni ranyisi mage makineno nikech omako kidienje mopogore opogore mag lokro. Onyalo mako ko ma yo malo koni, onyalo mako gi ediere, onyalo mako gi pinya. Iwacho ni gin kidienje machalo 5. Ranyisi mage makichi winjo to onego bed ni chichini nyaka bed ni gimoro osechako bedo marach gi lokro. Koro ranyisi ma anya pogo gi kuom jok mayudo kansa gi yo mamalo kata madiere jok mayudo piny ka but ich. Bas ranyisi go bo pogre kalure gi stage ma kansa no nitiere. Koro ka kansa no dwa mako maloku kata dier lokro
to kore kochakore tek kabisa mondo ng'ato ng'e nikech ng'enyne nya winjo ka gima duondi rami to anyalo luonge gi kisungu ni sore throat koro winjo mana ka duondi rewni ma bi nyaka thiedhi homa. Inyalo winjo kifuolo nikech kanyo be chiegni gi yo mar yweyo. Koro ng'ato fuolo again mano be ng'ato inyalo wach kata ni en homa ma intie godo. Seche moko iwinjo ka duondi gwarore kata ka duondi olal. Koro ka tuono koro kochakore koro duondi inya winjo ka koro lokore ok iwuo kaka onego bed ni iwuoyo maber. Ma koro kochakore to kapo nomako piny ku to ng'eny ji winjo ga acid, iwinjo leny, iwinjo ka ikai, inyalo winjo ka in gi hiccup iluonge nang'o gi kizungu, iwinjo ka gek goyi. Koro iwe kata ni tuo ma intie godo en ulcers to ji mang'eny ithiedho ga ulcers kata tuo mar leny. To kapo ni ok oyudore nikech gigo mawachogo gin gik manyala kalo kamano. Inyawe ni ma en ulcer ma inyawe ni en homa. To kobudho ma ok othiedhi ma koro ochako kuot ma kuot no medore ochakore gi muonyo chiemo nikech lokroni ema timo chiemo. Koro iyudo ni ng'ato ok nyal muonyo gik matek kaka oduma. Imuodo oduma moboki kata nyoyo kata kuon kata ring'o. Iyudo ni seche midwa muonyogi to gimoko to ng'eny ji gima gitimo mano nyalo timre kod omako malo kod omako piny. Gima shida maduong' kabisa no ok nyal muonyo gik matek. To ng'eny ji gima gitimo ni koro iweyo chiemo go. Koro gichako chamo chiemo mayom kaka rabuon, mchele, maybe oganda, gimoro amora mayom gichako chamo, olemo. To bas kae ng'ato dhi adhiya mbele ma be wiye wil kata ni ok onyal chamo gik matek. Onyalo kata wacho ni dende motamore chiemo go. To ka ok oyude mok ochak thiedhe to kuot no medore miyudo ni kata chiemo mayom koro ok nyal kalo. To ka pod jomoko bende kama mayom go pod ok kal to koro gichako chamo mayom kabisa kata chiemo moko kaka nyuka kaka yogurt nikech mago nyalo kalo mayot. To mano nyanya dhi mbele kamano michop kuma kata pi koro tamore. Seche moko to gima wacho ni seche moko ji ng'iyo ga ng'iya to weyo nikech jomoko chopo ga e klinik kae kata pi ok ginyal modho kata olaw ok nyal kalo. Nyiso ni osebet komedore mos kamano. To koro nikech chiemo koro ok nyalre gima duong' kabisa ni yudo ga ni koro kilo dok piny kabisa nikech mano kende yo ma chiemo nyalo donjo go e dend ng'ato. Koro iyudo ni ng'ato bedo modhero kabisa. Bas kaka nyo kuot nikech en pipe mok duong' ahinya to koro nyalo chako chwer. Koro ichopo e level minyalo chako kata ngogo remo kata seche moko remo no nyalo wuok e losruok. Kong'eny ahinya to imuonye to dhi piny kucho to wuok kaka losruok. To ka pod mago te timore to ng'ato wacho nikech ang'eyo ga nikech gima winjo ga kuom jotuo ni ok gidwa ni mondo ng'ere. Ok adwa ng'eyo ni an gi kansa. Ka ng'ato ling'a ling'a to olandore modonj kuonde moko e del kaka e chuny, kaka e obo, e choke. Tiyudo ni koro kodonje e obo to ng'ato ok nyal yweyo maber. Winjo ka kore rame. Fuolo matin cha koro medore. Jomoko pod wacho ga mana ni an ga gi tuo mar kor. An kora jarama ga. Kora jarama. To seche go kara kansa mar lokrone modonje e obo. Kodonje e chuny tiyudo ni koro i ng'atno kuot. Ok nyal rego chiemo maber. Koro opong' gi gas, irami. Bas seche moko ketho ga nyaka ka system mar kedhno iyudo ka wang' ng'ato koro lokre maratong', ng'ato guonyore. Kodonje choke to choke ni te chako rami. Koro en ga tuo machakore mana ma mos tin. Ochopo kuma koro olandre del ng'ato te.
Moro daktari momiyo wanyalo ga wacho ni yude tek kata mondo mi fwenye tek nikech ochako kaka ahonda mapile, ochako kaka homa mapile, ochako kaka sore throat mapile, to inine nena ni ok en gimoro ma serious kare en gima serious. Debe ni ma emomiyo thothne ifwenye modeko nikech kane wachako chenro ni wacho ni ng'enyne ifwenye ga modeko mokalo. Seche ma koro chakore ma pod otin ma pok okuot malich, to inyalo weyo ni nena gi homa, to mano komako malo ku, kata ni ina gi ulcers komako piny ku. To mano to momiyo ifwenye modeko, nikech ka ichop level ma koro kimuony chiemo to yudo ka koro osedongo. In fact, anyiso ga ji mang'eny ni ka ibiro ir daktari seche mok inyal muonyo chiemo, to kansa no osechopo e stage 3. Kibiro ka koro kisebet kimuonyo chiemo kuom ndalo mang'eny, tudo no oselandore mosechopo stage 4. To gima dwarore ga of course ni kapo ni ithiedhi homa, to homa ok rum, nikech homa ma normal kata sore throat ma normal, kumiyi yath juma achiel onego bed ni isechango. To kithiedhi homa to isika sika duondi rami, isika sika ka sauti mari olokre kata lal, ok inyal ng'iyo ang'iya tiwacho ni an gamna gi allergy moro. Kata kithiedhi ulcer, especially ka in ng'ama koro osechopo higni 40 kadhi malo, sika sika ni imuonya muonya yadh ulcers, girumo, iwinjo maber matin, ichak ithiedhi, iwinjo maber matin, koro nyalo bet ni rumo to duogo, kata ithiedho to ok rum, mano be ok inyal weya, nyaka ibed abeda ni koro inyalo paro ni nyalo bedo kansa mar lokro, ma mondo idhi e osiptal maduong' kuma inyalo timnie pim. Koro gima important kanyo ni kok rum, kithiedhi homa kata ithiedhi ulcers to ok rum, to ok onego iling'. Iwacho kacha ni onego bed ni idhi e osiptal maduong' mondo mitim ni pim. Kanya madwani mondo wadonje daktari. Seche ma ng'ato osebiro wach ni asebedo gi homa, ithiedhaga to ok changa, asebedo kod acidity ma ok lala, asebedo kod sore throat ma ok lala. Utimo nang'o mondo mifweny ni ma to en kansa mar lokro? Koro pime ok tek, maybe be iye ma seche moko nyalo chudo chiny ng'ato, nikech pim mipimo ga manyala ng'iyo dhog ng'ato nyaka iye kuro, machop nyaka ich en miluongo ni endoscopy. To endoscopy no pimo dhok, mapim lokro no, mapim i ng'ato, makal nyaka kanyo mapim nyimbich. Koro gima wacho ni ber dhi osiptal maduong' nikech endoscopy ni ok nyal yudo osiptende matindo. Inyalo mana yudo osiptende madongo kaka Russia, kaka Moi Teaching and Referral gi private. To kata beche ok rach ahinya, anya wacho ni ng'enyne maybe siling 18,000-20,000. To mano roma pimo mondo ng'ato ng'e mayude chon. Kichako seche miparo ni en homa kata en ulcers, motim ni mano, ng'eny ji mosega yud kamano chango ga, aseneno gi, kech yude chon kore kochakore, tiyanga yanga kanyo to orumo kamano. To ng'enyne to koro jibiro ka koro ginyal muonyo chiemo, ma koro mago stages. Ndwacho nyacho ni ka nitie ji 10 manitie godo, maybe ji 2 nyalo biro, nani to homa ni osebet ka chanda, kata ulcers ni osebet ka chanda, miyud ji 2 go chon. Ji 8 obiro ka koro ginyal muonyo chiemo. Pod ibo timnegi mana endoscopy no, pod ibo tem thiedhgi, lakini ng'eni koro tek, moingo koyudi chon ka kore kochakore. Daktari wabedo ga kod dweche mopogore opogore ma ji timo screening mag cancers mopogore, kaka samoro kaka mag prostate mag joma chuo, mag thuno mag joma mine, mag yor nyuol, kaachiel kod kidienje mang'eny mag kansa. Kang'eyo kama bende ng'ato nyalo dhi adhiya to wacho ne laktar ni cheka kaka lokro na chal, koso ma nyaka ng'ato nyis ranyisi. Nikech wacho ga ni bende samoro ka oking'eyo gima chandi ni gimike okinyi. Ng'ato nyalo dhi, nitie gik ma wawacho ga ni katimore ngimani, onego itim screening. Koro mokwongo en higni. Ka higni ni osechopo 45 kadhi malo, to kata ionge gi ranyisi moro amora, tinyalo dhi ir daktari miwach ni timna kama. Mano ka in ja higni 45 kadhi malo. Ka in ja higni 45 kadhi piny, to inyalo kwayo mondo pimi
sana sana kanitie ng'ato e family. Anyuola mosebedo gi kansa. Ok ochuno ni kansa mar lokro, kansa moro amora. Inyala dhi kata ka onge ranyisi to iwacho ni mondo opimni mondo ong'ini. Koro mar higni no en gimoro manyalo konyo ng'ata kuma entie mondo ong'e. No nyalo dhi mondo otimne screening. To nitie moko mabende ok dure kata gi higni, like kisemadho ndawa higni mang'eny, manya kata kalo higni 20. To ni mang'eyo ni ndawa kele, koro negi at least idhi mondo otimni screening. Jok mosemadho kong'o higni mang'eny, bonego timnegi screening, nikech wang'eyo ni kong'o bende kele. Nitie ga nyithindo moko maybe ndalo magitindo, iyudo ni ng'ato nomadho acid, nikech mane gimoro kendo mong'ere makele, ng'ato nomadho acid kotemo kawo ngimane. Tang'eni acid no ong'ere maber ni owang'oga lokro no manyalo hinyo ma ng'ato yud kansa bang'e. Koro ka nitie ng'at ming'eyo manosebedo nomadhoga acid, to en bende onego timnega screening, ng'enyne bang' higni 3 ka higni 3. To kanyo kende madwa dhiye next ni ok ochuno ni endoscopy ni nyaka timni saa ka saa. Lure gi gimoyudore. Kapona otimni screening ni to onge gimoyudi, inyalo nuoye bang' higni 3. Ok inuoye higa ka higa. Omiyo wachoga ni pesa no ong'eny, lakini ok ong'eny ruok manyalo mono ng'ato time bang' higni 3 ka higni 3. To kapono pime to yud ka already nitie ranyisi moko ei lokro no manyiso no nyalo loso kansa. Tunyalo kata time bang' dweche 6 kata bang' higa. Mondo kaponi kansa no dwa biro tithiedhe kapok olokre kansa. Ma gimoro samoro ng'ato neno chenro ni to onyalo bedo kod paro ni aneno ka ngima thaga anyanya joma pod tindo. Iwinjo ni kapono ni itemo milori gi acid, inyalo bedo ni nyalo tony sani to mak mana ni ndalo mabiro king'eyo ni odhi kelo ni ang'o. Miyo kaponi gimoro chandi manya yo maber ma inyalo tieko godo chandruogno. Yienwa wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime wang'iya ni to bende nitiere thieth pono no fwenye chon. Stage mokwongo, stage mar 2 to chal nade? Stage mar 3, stage mar 4 thieth nitiere koso? To en ang'o gini mwanyalo timo kaka oganda mondo mwaduok chien thuolo mar bedo kod kichdenyni mar kansa? Kik idhi mabor, kik isud kata matin. I remember when I was in class 6, the headmaster at our school sent me home to call my dad because he wanted me to skip class 7. Because he thought I was doing so well, I didn't need to go through the full 8 years. So I knew at that time I was academically gifted. And so I think I've been taking advantage of that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial *811*346# to get Sheng Prayer. Jumani erogo mar nyithindo.
Kono onego chal kama to wadhi tiyo kode e orako mopogore opogore. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Yani mnataka kuniambia naweza kuwa katibu mkuu wa ODM, katibu mkuu wa Raila Amolo Odinga miaka 8 vile mnaniona hivi, and then I become the SG of mediocrity. Man jagoro moro Edwin Sifuna wacho ni ok onyal bedo jagoro mar duond bura mar ODM motelie gi Oburu Oginga. As many of that opinion say aye, as many of that the contrary opinion say nay, Senator Godfrey Osotsi has been dropped at the Special Delegates Convention as a deputy party leader of the Orange Democratic Party. Romo magalamoro mar ODM. Jotelo manyien mag ODM mane oyiere romo mahiga mokalo kinde mag Godfrey Osotsi to wit oko. Guided by this MOU, we will create an interface where we can work together to collaboratively make sure that we explain to Kenyans how results are transmitted from the polling stations. Mar IEBC oketo winjruok gi riwruoge fwambo ma pacho ka ne chenro mag tayo kendo lando duoko mag yiero mar higa manyien. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari ne wanyo kacha gigo maketo ng'ato e thuolo mamalo mar bedo kod kidienjni mar kansa, kako nego bed timo screening, ka nyundu moro nitiere kod nosebedo kata kod kidieny moro amora mar kansa, to ponono tim screening wacho kacha ni kaber to kata tok higni 3 ka ok oyud gimoro amora. Mak mane ka ponono ne gimoro to dweche 6 inyalo dok mondo mi otim screening. Ni mulo nwaka moro kar chemicals, samoro ng'ato tie factory kod weche makamago. Kang'eyo ni kanyo to ng'ato nyalo timo nang'o mondo meduk thuolo ni chien mar yudo kidienjni mar kansa, nikech kaka mar madho chai maliet to hapa ni ka unyalo mi chandruok tang' ni weri gaweya. Ka en kahawa, ka en kong'o mang'eny kata ndawa mang'eny. Ng'ato tiyo e factories mang'eny gi chemicals, kata itiye puodho to tiji en mar keto chemicals e cham. To gima dwarore ga kanyo ni seche michako tijno tirwako gik maluongo ni personal protective equipment. Kanye moko maonge ga Afrika koni ni inyalo tiyo kama ong'ere maber ni dhi hinyo ngimani, lakini umi nikech gigi donjo gi ng'ato to kosedonjo gi umi to koro chopo nyaka ka iduondi kanyo. Koro ni ng'ato oko ume kata dhoge oko umo kata wiye oko umo kata rwako overalls ma bonego bed ni gin water resistant, manyiso ni chemicals ok nyal donjo e overall no. Rwako gumboots, rwako gloves. Koro lewni ma ng'ato nego rwaki gi mask gini ma ng'ato nego godo ume, ogudu mi umo godo wiyi, mondo kata gigo donjo to donjo matin, ng'eny ji onge ga godo. Koro kanye manyalo bedo kama inyalo losi, kecho kanyalo wacho ni mondo ng'ato we tich. En ng'iyo ni jok mondiko jigi to gikonyo mondo ng'at matiyo negi obed safe maromo nade, ma ginyalo nyiewo negi lewni go koso ginyal nyiewo. Wang'ene yore mag thieth daktari. Moro ne wacho ni koyude chon thieth dhi pogore kod koyude stage mar 2, stage mar 3. Wuothe kodwa e yore kata safar mar thieth. Koro acho ga ni kansa mar lokro en kansa machendo, nikech mondo changi dwarore ni mondo yudore chon. To nacho ni kuom ji 10 bodo ni ji 2 kende mobiro ka kansa no ni stage 1 kata e stage 2. Nikech stage 1 gi stage 2 acho ga ni chances ma mondo ng'ato changi ni malo kabisa. To inyalo yang'e. In fact stage mokwongo kabisa mar stage 1, wewe stage 1 mokwongo, stage 1 kende en yeng'o.
idhi adhiya to kama oyud kokuot kata koridhore no mopimo oyud ni nitie gi cells mek cancer, ging'ado ang'ada gi piny to gi malo bas gichomo. To basi changa be onge yath moro amora kata stima moro amora mithiedhi godo, orumo gi kanyo. To kansa mar lokro ni kende, anya wacho ni shida mare ni stage 1 kende minyalo teri e yeng'o michang kamano. To kachope stage 2 nyiso ni koro osedongo. In fact, pod ng'ama ni stage 2 monya timo maber, lakini osedongo ma inyalo nene mayot. Kata kitimo pi mar endoscopy no, modonjo nyaka ka ei lokro kanyo, en mani pok owuok gi oko. Koro jok manie stage 2 gi jok manie stage 3, ma koro kansa no osewuok gi oko modonjo nyarung'rung manitie but lokro, pod ok ginyal dhi yeng'o ma gichangi. Nikech koro iyudo ni stage 2 gi stage 3 no duong' ahinya. Kitemo yang'e kaka en no, to iyudo ni weyo kansa no kanyo. Koro jok ma oyudo stage 2 gi stage 3 nyaka kuong tim thieth miluongo ni chemotherapy, kata chemotherapy gi radiotherapy ko obed kanyakla. Iyudo ni koro ikuong ithiedho gi kata gi sessions mek radiotherapy mang'eny manya kata chopo 30 mondo oduok kansa no chien, odog chien kabisa makata seche moko konenre. Kosethiedhi kamano kidhi yeng'o. Koro stage 2 gi stage 3 nitie gi steps 3: chemotherapy, radiotherapy main stima, to gi yeng'o. To kochopo ni koro nose kalo mo wuok e nyarung'rung modhi e chuny kata odhi e iye obo, to mano koro stage 4 ma wang'eyo ni yes wanyalo thiedho lakini ok wanyal change nikech koro oselandore. Koro jok mosechopo e stage no inyalo mana timne gi chemotherapy manena yath kende, mabe watimo mana ni mondo okony ka ng'ato nitie gi rem, duoko rem chien. Jomoko bende ko migi chemotherapy tiyudo ni koro kamokuot no yawore matin, ginyalo muonyo chiemo mondo koro kik gibed modhero ahinya. To ng'enyne wang'eyo ni ok obi rumo. Koro koyude chon, yeng'o romo. Koyude stage 2 gi stage 3, nyaka itim chemotherapy gi radiotherapy kotim ni yeng'o. Koyude stage 4, to dong' mana gi chemotherapy, to ok onyal rumo. To kata stage 2 gi stage 3 no be onge ga chuno nyaka orum. Iyudo ni stage 1 no nya rumo mayot kabisa, ba kachakre stage 2 nyaka stage 4, nya thiedhi to jomoko pod ok changi. To jomoko bende chango. Jomoko bende chango. Apani koro waboketo maino koma bright kata koma ni jomoko bende chango. Koro gima oganda onego bed ni timo kichich gi gimoro mana kaka ni daktari wacho cha to temane matek ineno laktar chon kapok otegno. Moro ne en gima inyalo kony to kiwa ibudho kode to moro thieth nyalo bedo matek mokalo. Awinjo kimoro wach mar chemotherapy, radiotherapy, weche mag yeng'o. Magi gin ga thoth ne gik ma utiyo godo e yore mag thieth mag kansa mopogore opogore. Kang'eyo kantiere studies madhi nyime kata research madhi nyime kotende kod yore mag thieth kaka gimedo sudo, kaka gimedo bedo advanced. To kapo nono ni nitiere geno nitiere koso pod wana kacha. Robert ni tinde nitie research mang'eny mosetim ne kansa. Nikech wang'eyo ni chemotherapy gi radiotherapy kata yeng'o no gikelo chandruok mang'eny ne jatuo. Koro sani research mang'eny ng'iyo kaka inyalo thiedh kansa ni gi thieth miluongo ni immunotherapy. Koro immunotherapy ni en ga yath ma kata kochuoni to ok odil gi kansa no. Gimotimo ni omiyo kinga mari kata tekruok mar dendi bedo motegno. Koro system mari mar kinga no chako gore gi kansa no. To nitie yien mang'eny mosepim miluongo ni immunotherapy ma sani watiyo godo ne jok manitie gi kansa mar lokro. Mabe osekonyo ji mang'eny kabisa. Be kang'iyo mbele kacha tang'eyo ni wabochopo a level ma ok wati gi chemotherapy kata radiotherapy thiedho cancers gi. Nikech women wacho ni pod gitek kata kothiedhgi kachakre stage 2 ni ok giti maber ahinya kaka nyalo dwarore. Lakini jok mosetiyo gi immunotherapy
tiyudo ni kansa no nyalo kata bede stage 4 mithiedhe gi immunotherapy morum ma ng'ato tiek doses meke modong' kongima. Koro kure ma research dhiye ni wabodhi mbele gi moko ma koro ng'ere ni tiyo maber moingo mosebet kwa tiyo godo higni mang'eny gi. Ok ang'eyo kose weche mag immunotherapy osechako chopo pacho ka kata doko ni studies dhi nyime. No gisechopo. Kaka Kenya kae nitie anyacho ni types 4 ma nitie jotuo Kenya kae matiyo godo kata Kisumu kae nitiere. Kata kae wantie gi jotuo matiyo godo. Manyacho nok gin jotuo matin. Koro aparo ni mane gima nyalo konyo maybe oganda bende kik luor ni inyalo yude gi tuo lakini yath gi thieth bende osemedore to gintie. To kata jok ma tiyo kod bechgi ni malo, anyacho ni jok ma tiyo kodgi kae tiyo gi SHA. Koro nitie moko ma SHA bende chulo ne ji, nitie moko ma dwarore ni mondo ng'ato otim harambe mondo yud pesa go, to gintie. To ber ne ni gitiyo. Ka yadno dhi tiyo kuomi to tiyo achiya kuomi manyalo tieko kansa no te. Kata pani mano bende kelo geno nikech koro ok chomruok gi kansa nikech iwacho ga ni seche michomruok kode no oinyo thieth inyo cells mag kansa gi inyo nyaka cells mabeyo. Immunotherapy koro en tekni mag del ema koro gore kode ma lema mondo mi umed tiyo matek umed timo research mondo mi umed kelo kidienje go mag thieth. Mana kaka ni mulo no kata nitiere kaka thieth mag kansa hinyo kata nyalo kelo rochruok e ngima ng'ato kuom ranyisi kaka kemo, radio kata mana yengo complications kata midhierni mag yore gi mag thieth gin ga mage to utimo ga nango mondo mi jatuo kikre inyre ahinya. Koro ng'enyne gik ma effects ma kata reactions ma chemotherapy gi radiotherapy kelo wang'eyo ga. Nitie moko manyalo timo ng'ato ma ok ipango lakini ng'eny gi to wang'eyo gi ga. Koro yudo ni mong'ere kabisa jatuo nyalo bedo ni ng'ok kata chunye lewe kata winjo ka dende ol kata ok odwa chiemo nikech appetite ne odok chien, dieo ma ji ok ohero kabisa ni iye wich lunyore kata koke ni bedo marateng' kata pien mar dendi bedo marateng', remo dok piny. Koro ging'eny ga to gite anyacho ni ng'eny gi nitie yien ma wantie godo ma ichwoyo jatuo kapok ochako thieth gi chemotherapy kata kapok ochako thieth gi radiotherapy. Koro magi ichwoyo ng'ato mondo kata kapono odhi yudo reactions go to kik oyudi mondo kik ochandre ahinya nikech ka ithiedhi tinyo ka thieth kelo ni tuo moingo kata tuo mitemo thiedh cha iyudo ni jatuo nyalo ringo. Koro watemoga kabisa mondo wageng'gi nikech nitie yath mageng'o ng'ok, nitie yath makonyo kinga mar del mondo dhi malo, nitie yath mageng'o dieo, nitie yien mageng'o rem. Koro gima dwarore ga ni daktari obed nong'eyo reactions te manyalo biro ka yath ka nikech yath be opogore. Koro type mar yath mimiyo ng'ato ng'eyo reaction manyalo biro. Koro imiyo jatuo thieth mageng'o gi kata kapok ichako negi thieth gi yadhno. Bas kitieko negi thieth ka gidok e ot chak imiyo gi magidhi muonyo maduoko gigo chien. To mana nyacho ni gin reactions mek yath lakini thieth Kenya kae to ng'eny gi shida moko mok gin yath nikech thieth mar chemotherapy, mar radiotherapy, mar yeng'o ni malo kabisa ma ido ni jatuo kata kadwa ni mondo thiedhe mose kata yie ni reactions bo bedo kanyo tiyudo ni bedo gi pesa moromo mondo thiedhi michangi nyalo bedo matek. Naka wacho ni immunotherapy bende bechgi nitie malo. Iyudo ni kata chemotherapy, radiotherapy bechgi nitie malo. Koro mano chandruok moro kendo ma jatuo radi en gi shida maduong' ni en gi tuo mar kansa. Radi en gi shida moro ni yath bende nyalo kelo reaction. Iyudo ni pesa bende kelo shida moro machando jotuo. Bas kae nitie manyacho ni en stigma. Nika ji ong'eyo ni thiedhi kansa to koro ji ng'iyi
e yo mopogore ka gima kansa no nyalo landonegi. Mano achoga ni kansa ok landre kamano. Ok anyal lando ni kansa nikech amosi kata nikech abet buti to jomoko ng'iyega kamano. To bas manyalo medo mogik en ni ji mang'eny gin ga gi advice ma gidwa miyo jatuo. Koro jatuo ithiedho, ok ging'eyo thieth mithiedho go jatuo, to osekete kik icham ring'o, kik icham sukari, kik icham chumbi, kik icham alot, kik icham gweno, kik icham rech. Apenjoga jotuo na to koro mane giyie ni mondo icham nikech king'ia list no to onge gimodong'. Koro iyudo ni jatuo bende odwa chango, koro chiko ite gik minyise gi to seche moko mago kelo ne hinyruok. Ma gima itemo nyisowa ka daktari en ichumri gi daktachi tir. Tim gima daktari owacho. Kapo ni daktari owacho ni duok piny gik moko kaka sukari, duoko piny. Ok owacho ni kik icham, to kik ichik iti kuom gik ma ji wacho e kor pap. Dhi kelo ni hinyruok moingo konyruok. Daktari wach mo gik minyalo weyowa godo kapok otiko chenro ni en ang'o? Kotenore kod kansa mar lokro. Adwa wacho ni kansa ni ong'eny. Korwa koni en kansa mar 2, Kenya ka en kansa mar 4. To kong'eny kamano to nyiso ni gik makele gin na gik manie gweng'. Kech ok omak jok manie town kende, omako jok manie town, omako jok manitie gweng'. To kansa moro amora moyudore machon inyalo thiedh machangi. To mondo yude chon dwaro ni ranyisi mana awacho moko makonyo ng'eyo ni kore kochakore ma ng'eny ji ok chik ga itgi, ber kwa chike itwa mondo kapo ni thiedhi homa kata sore throat kata rem moro e duondi ma ok rum, to thiedhe di ng'eny osiko koduogo. Kata kithiedhi ulcers kuom ndalo mang'eny to ok rum, to ber idhi neno daktari e osiptal manyalo timoni endoscopy mondo yude chon. Mane manya paro ni yot moingo kawacho ni mondo otim screening. To plan mar 2 en screening no. Ni kapo ni nitie familia anyuola nitie jok moseyudo kansa mar lokro kata kansa moro amora, kata kapo ni ng'ama isemadho ndawa kuom higni mang'eny, kata isemadho kong'o kuom higni mang'eny, kata osethiedhi ulcers mar adier kuom higni mang'eny, nikech ulcers wang'eyo ni nyalo kelo kansa mar lokro. Kata kionge gi ranyisi moro amora, to wang'eyo ni yot kabisa mondo iyud kansa mar lokro. Koro nyaka idhi mondo timni screening. Ma bende ok time sa ka sa, inyalo timni go bang' higni 3. Mondo konywa mondo wayude chon, mondo kaka inyalo thiedh kansa moyud chon, othiedhi mondo ichangi. Adwoko erokamano makende daktari. Yena mondo mi akaw thuolo ni mar dwoko erokamano mathoth kuom kaw thuolo mari kata doko ni dich kendo wayudo kidich adier to wacho ni oyo ber ka ipuonjo nyikwara Mogi Ajwang'. Wadwoko erokamano mathoth. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye, kinyalo chiwo namba mar simu bende wanyalo dwoko erokamano. Koro wantie Fairmont Hospital manitie Tom Mboya mana opposite en but Russia. Koro yot kabisa mondo hospital ni oyudre. To namba mar simo en 0796 806 863. Nyalo nuoyo 0796 806 863. Mane namba mar simo. Erokamano nya daktari, wadwoko erokamano mathoth. Meda puonjo oganda, meda konyo oganda. Erokamano Ruth. Amor minan kodu kawuono. Erokamano ahinya. Ne daktari marwa Dr. Angela, wadwoko ne erokamano mana kaka iwinjo nochiwo puonj maber, puonj maler mokalo. Ne team momiyo chenro ni obedo kaka en kamoting'o duol taya, ler mar studio. Ne director na Alex, ne producer na Perpetua, erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni nyakwara Mogi Ajwang', homa, acid, sore throat, makiny ka kiny te matek mondo mi ine laktar. Dipo nono ni en gimoro nono. To kapo ni en gimoro nono koyude chon tinyalo yudo konyruok. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo oritiuru masani.